Kamano. Ja Kenya nyalo bedo ni penjone ni resruok biro karang'o. In king'iye e angoti kaka jalony e weche mag uchumi. Pono jo Kenya rit kuom thuolo maromo nade ka koro gine fungro. Kata bedo ni koro osuru obembewa NSSF ni koni, NHIF ni koni, wantiere kod pay as you earn. Kachiel kod kata value added tax mwachulo kwa dhi nyiepe supermarket kacha. Mago mana weche ma pod hinyo jopiny. Ponono fungruok nyalo biro bang' thuolo maromo nade. Ma wane Kose wanega geno. Wane higa mar 2024. Matin ni serikal ni osebedo higa achiel gi dweche moko. Apani fungruok biro wuok bang' ombulu manyien. Nikech serikal ni nyaka tim chike ma gidwaro. To kendo nyaka gi yud omenda e yore ma gichano mondo gitim go chikegi. Sama gibiro duogo mondo gikwa jopiny ombulu, samoro kanye ma lokruok biro wuok ka koro giwuoyo gi jopiny, ging'iyo kuonde ma jopiny hinyore. To e kinde ni to pod serikal nigi paro mar yudo yore mane gichano. Koro kane ka fungruok ni anyalo kono ng'ato ni biro yude kiny orucha no. Warit electro cycle masane ni okal ka jibro paro sama koro giwuoyo gi jotelo madwa donjo manyien ni to ere yo ma idhi tigo e serikal mabiro. Kamano. To bende kaka isewacho ni NSS serikal ma pacho kae kinde mang'eny atiyo kod chike mago mag IMF mar mondo mi gimede hinyo jopiny. Kata kamano bende ma yo makare monego bed ni tiyo godo mano juogo jopiny usuru makinde ka kinde nikech kata kwang'ie serikal mokalo weche ma kamagi ne onge gibiro mana kod serikal manyien ni bende ma ilai nikech jopiny be wanyalo wacho ni tinde jopiny ol kata gi ywak kila ng'ato king'iso to wacho ni tiya matek iyud mari minyalo yudo. Ing'eni king'iyo Kenya gi Ghana. Ghana sani ng'ado tax giduoko osuru ma ji chulo e yore moko piny. Sami duoko osuru ma ji chulo e yo moko piny, encourage production. To onge piny, jolony wacho ni onge piny ma osedongore kuom medo ng'ado osuru. Koro mano e kama ntiere kendo mismatch ma owacho cha. Jok mosomo neno ni owinjo kik wa overtax, kik wa overburden taxpayer. To jok ma implement to neno ni mane yo matiyo. Koro kanyo ntie ng'ikruok bende. Kamano. Ilero kanyo makare ahinya to bende mana